Machiegni kendo, migawo mar thieth kokalo kuom bad migawo makedo gi tuoche mag nyeye NASCOP obago romo makelo kanyakla ute mag thieth mag ji giwegi mondo mi gitwagi kaka gibiro chako tiyo kanyakla e geng'o tuoche mag nyeye kama oriwo kute mag Ayaki. E lipot mowuok e romoni, thoth nyithindo matindo yudo Ayaki kowuok kuom megegi kendo chopo e kinde ma nyaka duok kwan ni piny. Kwan ni medore ahinya to counties ma Wajir, Mandera, Taita Taveta e kind mamoko emosebedo ka yudo kwan maduong' ma jotuogi. Yangore ni thoth ute mag thieth mag ji giwegi ok tim nonro bang' nyuol mar mine, gino maweyo fuok e thieth ne nyithindo. For the infants, children, adolescents. This to the online team. Thank you, Dr. So I'm going to invite 95% of the estimated people living with HIV are aware of their HIV status. However, only 85% of the estimated people living with HIV are on ART. Where we are not doing so well is in terms of viral suppression, and we know what that means. If our PLHIVs are not suppressed, then chances of transmission is greatly. Miweyo muonyo yath cha, ok iwe muonyo ne ng'ato, be ok iwe muonyo ne nyithindi, iwe muonyo ne dendi in iwuon. To be giranga ne jomose dak ka muonyo yien, giranga ne story gi, gisedak marom nadi. Nitie jomosedak higni 30, nitie jomosedak higni 40, gidhi mbele. Ang'o ma gisebet ka gitimo? Gisebet ka giluwo religiously muonyo yath mok giwe. 2015 ne wan at 16.8. To piny mangima dwani wadhi wabedi below 5% and below 3%. Koro Homabay osetiyo matek masani elimination of mother to child transmission 17.3 to wang'iyo matut mwaneno kuonde mang'ikruok nitiere to wa realize ni Osiptende wa ma private nitie kaka nitie ng'ikruok moro to waneno ka sani en thuolo maduong' monego bed ni wakelo gi e mesa achiel e winjruok achiel mondo wane kaka data nyalo bedo kaka data maro nyalo bedo kanyakla to kaka be wanyalo ensure ni wawuotho wuodhni kanyakla.